Kamora mora ma intiere en ng'ama miyo mane mabende idhialo odiochieng' makawuono. Waiko ni weche mathoth e chenro mar Migago odiochieng' makawuono, to mokwongo yud thuond weche mabende wamiyo pek. Odiochieng' ma higa ka higa mar dhialo joma mine obag e gwenge mopogore opogore pachoka. County Commissioners makaluo gin moko kuom Commissioners 20 ma wil e lokruok motim kod jatend Migago mar arita Kithure Kindiki. Katika bichi yetu ya Marenga Omena walishikwa na Waganda, wavuvi 41 na boti 14. Obila ma Uganda omako jolupo 41 kod yiedhi 14 mag jolupo mabudalangi kuom lupo e nambgi. Nyakara mogejang mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba bed koda nyaka e giko mar chenro mar Migago odiochieng' makawuono. Nyinga Joyce Oduor parni bendi nyalo ndikona achiel kachiel kokale namba mar ote machuok ma en 33600. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kawachako en ni jochiw thieth 2 nowito ngimagi odiochieng' manyoro e monj 2 mopogore mag njore e gwenge ma Aro kod Kawau e kaunti ma Elgeyo Marakwet. E monjno jokuo jamni nokwalo jamni ma kwan-gi pok oyangi ka gisembo nyaka Kerio Valley. Monjni timore sama jatend Migago mar arita Kithure Kindiki otimo lokruok ne County Commissioners mopogore opogore pachoka ka thothgi wuok e counties manjore osego e tacha kuom kinde mathoth. E kar kano ringre ma Iten County Referral Hospital Funeral Home, wede kod osiepe ochokore ka giywago jochiw thieth 2 go mane ogo bunde monegi gi jonjore. We have lost 2 of our health workers who work in the Kerio Valley. Lab tech who works in Kapchemuta, and another nurse aide or assistant nurse who works at Endo Mission Hospital in Kerio Valley. Tunapo pokea kijana mmoja ambaye tumepoteza kutoka Ror, tunapata habari kuwa tumepoteza pia mama kutoka Endo Ward ambaye ni nurse alikuwa anahudumia kina mama. Sijui ni nani atashughulikia kina mama. Tumechoka. Kama familia tumesikia uchungu kweli kweli. Sababu ni kijana amejitafutia, ni kijana amekuwa kasi yake. Kwanza amekuwa kasi hapo Kapchemuta dispensary, sio mtu mwenye amekuwa ati akichunga mbuzi ama akifanya nini. Ji ariyo gi nowito ngimagi e kind lwenya manomuoche sama jonjore go rakore gi jokwath mane gikwalo jamnigi ka thothne jamnigo idhi pand Kerio Valley kuma jopiny moko ok nyal chope nikech en log tich mag jonjore go. E sama mae timore, jatend Migago mar arita Kithure Kindiki notimo lokruok e sekta mar arita pachoka. County Commissioners 4 nogol ka odwok Harambee House ka irito chwalgi e counties manyien. Gitingo Haman Shambi mar Nandi, Mathias Rioba mar Trans Nzoia, Michael Livuto mar Kirinyaga kod mano ma Embu Stephen Kihara. E gwenge makaluo, Josephine Ouko ogol Kisumu ka koro odhi tiyo Busia, Moses Lilan ma Homa Bay dhi Kitui, Michael Mwangi Meru wuok Migori nyaka Kwale. Lokruok ni omako Counties Commissioners 20 ka Abdirasak Jaldesa mar Baringo County oter Mombasa, Gilbert Kitio oa Nakuru nyaka Vihiga, Josephine Onunga oa log tich ka otere Taita Taveta e kind lokruoge mamoko. Kata kamano, County Commissioners 15 biro dong e gwengegi kotingo Jacob Ouma mar Turkana, Apollo Okelo mar West Pokot, Henry Wafula ma Samburu, John Korir ma Elgeyo Marakwet kod Josephine Kanyiri ma Laikipia. Jolup County Commissioners 12 oidh lemo nyaka County Commissioners ka 8 moko omi transfer. Lokruoge gi duto oyang kaka mago mag jiwo arita kwe mapachoka. Jailieta, Ramogi TV. Piny Kenya tudore kod pinje malibamba mar keto agenga ne chwalo gik lweny koa e piny achiel nyaka machielo. Jagoro mogirore e Migago mar arita maiye Raymond Omolo wacho ni piny Kenya osetudore gi pinje ma Ethiopia, Sudan ma milambo kod Somalia e chungo timno. Omedo ni gige lweny go e manyayo weche njore maundu mag kuo jamni e kin mamoko. Omedo ni pinje adek gi chwalo atamalo 30 mag gige lweny matindo madonjo pachokai. The government has been working with neighboring states to reduce the availability of arms
to nomadic pastoral communities. And of great note is the fact that we have developed a joint disarmament program with Uganda along our shared borders to restore peace amongst our communities. Ladies and gentlemen, we all agree that a lot more needs to be done to conclusively deal with the menace. And I'm happy to see that this workshop builds upon the existing small arms initiatives, this time on countering diversion and tracing of small arms as well as ammunition. And therein lies the power of technology. We can be able to leverage on technology to support in this particular exercise. Jolupo prangwen gachiel mawuok e kar chung'od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia odinnegi e odang'ech e piny libamba ma Uganda bang' yudo gige lupo kata ka gilupo e pi mar pinyno mar nam lolwe mantiere pinyno ma Uganda. Jakom jolupo go mano Stephen Muse olero ni jolupo go nomaki kaachiel kod yiedhi 14 mane gitiyogo ka koro olornegi e odang'ech ma Namaingo kuom ndalo 3 sani. Familia mag jolupo go koro kwayo piny owacho mar kaunti ma Busia kod piny owacho mamalo mondo donjre e wachno mar duogo jolupo go pachoka kendo mwandugi momaki go bende oduoki. Jana wavuvi kutoka katika bichi yetu ya Marenga Omena walishikwa na Waganda, wavuvi 41 na boti 14. Wote wakapelekwa na Maingo jana. Sasa tunaomba serikali yetu kuu na serikali ya kaunti kuwa tunaomba usaidizi kwa haraka ili watu wetu wapate kuwa released wakuja wasaidie familia zao. Sisi ni rafiki ya Waganda, nao hawataki urafiki wetu. Na tunashangaa, sisi tunawapenda, wakija hapa tunawapokea kama tunafanya biashara nao. Tatizo ni kushika boti zetu, kuangamiza hata waume zetu, unalishwa samaki mbichi, wanatishiwa maisha katika bahari. Sasa hatujui tatizo ni nini. Boti zetu vile zimeshikwa na ziko Maninga. Tuko na upepo ambao huwa inavuma, zikiwa hapo upepo inaenda inapasua, tukienda kuziulizia tunapata kama ni mbao, kuleta tu mbao, hatutaleta boti tena. Tunahovia tena kwanza kutengeneza boti upya. Heri serikali tusaidie hizo boti zetu ziweze kurejeshwa. Mbetre mar piny Sweden mapachoka orwako kang' ma sirikal okawo mar yiene mbetre mondo oti achiel kachiel gi migepe mag piny owacho. Mbetre no oyango ni okang' makamano biro duoko pinya lorruok kaachiel gi omenda modhuro mane itiyo godo e kinde machon. Juma mokalo piny owacho ne ondiko barua ma oyiene mbetre mondo oti gi migepe mopogore opogore ka jatend piny ema biro bedo jakom e buche mag chenro mag kelo dongruok pachoka. Jambetre mar piny Sweden pachoka Caroline Vicini olero ni okang' magiluono chon ne duoko piny chenro mag dongruok kama piny ka kaluwore gi buche mang'eny mane giluwo. Urbanization process, even probably much more than the rural situation. When I look at our country today, we have challenges, some serious challenges, particularly because of the pressure population. When I went to secondary school in 1963 first, our population, that was the year of our independence, but our population was only 7 million. Today we are about 52 million. So you can see, the type of population pressure that we have. But Kenya has emerged as one of the premier countries in the world dealing with the issues of environmental sustainability, the issues of agricultural productivity, nutritional security, etc. The issues that are on the lips of every politician, of every country in the world now, at every conference that one attends to develop. And I think it's... CS Alfred Mutua has decided to abolish
the fact that we have to go through the MFA for everything. I can tell you it will strengthen your possibility to spend time on important things. I just think it's a fantastic reform. I thank the CS. I hope all the desk officers in the ministry feels liberated and that they can do the good work instead of trying to shovel our not verbals around. Odiochieng' makawuono mapiny mangima dhialo odiochieng' joma mine e kaunti ma Kisumu jokanyo mawuok e migepe mopogore opogore majiwo kendo rango ratich joma mine owuok oko mar puonjo joma mine kaka ginyalo tiyo kod mbui e bero ngimagi kotenore ahinya kod midhiero mar rocho ratich joma mine e yore mopogore opogore ma osebedo kadhi nyime pachoka. Puonj makamano oting'o bero yoregi mag ohala, somo e kind mamoko. Millicent Adhiambo ni Mama Grace Onyango Social Center komiyo mathoth. Millicent, kinyalo mana winja gi sani ka intiere kaunti ma Kisumu kono, inyalo mana leronwa ni nyasi mar dhialo joma mine odiochieng' makawuono e kaunti ma Kisumu ochopo kanye, Millicent? Kama nyabisa katika woke do Mama Grace Onyango kumasi ni obage benyasi chako Huduma Center kan Uganda woto kagidhi ogo odiochieng' joma mine mabende ile makawuono kaunti ma Kisumu kendi tonod forward mabe Uganda ngo mabende Kisungu dendo ni innovation and technology for gender equality emadhi nyime kaindi manyiso ni idwa ti kod yore manyasani kata lony manyasani kata mbuye neno ni ngima joma mine oting' malo kata obere yore mopogore opogore. An kod jogo mabende ochung' ne kedo ne ratich joma mine kendo chung' ne jiwo joma mine mondo mi ginyal bedo kod duol, gichung' kar tiendgi, ginyal bedo ng'ala manyime mana kaka joma chuo. Mbende wadwa loso go kain mondo ginyiswa ni to kotenore kod thor wach gi makawuono ere kaka gidwa tiyo gi wach ni wang'eyo ni nitie kaka ratich joma mine irochoga okinyi godhiambo e pacho kaendi ama bende Uganda dono ni gender based violence ka bende iyanyudo kata ni ratich ng'ama miyo rochi kod jaode, ratich ng'ama miyo roche yor bembo kod yore mopogore opogore. Wadwa ni gilenwa ni to yore mage magida tiyo godo e yor mbui kata technology mondo gineni weche gi eki otieki. Kachako kodi king'iona kameribo chako gi nyingi mondo ilerna mana wachno yo machuok. Erokamano, iluonga ni Ada Omedi, atiyo gi county government ma Kisumu, ane matelo ne gender in Kisumu county. To wang'eyo maber ni odiochieng' makawuono wa promote technology ahinya kaka nyalo konyo women in equality matters. So wang'e maber ni matters GBV kaka wachono wadwaro mondo wakel machiegni gi ji mondo gikonyre gi report weche GBV kata SGBV. Koro wasepango ni wabro bedo gi gimoluongo ni situation room. Wapango ni wadwa bedo kodo ma watiyo gi gimiluongo ni hotline ma ng'ato nyalo gocha timako simbe sano to report tok ni identity ne wamanyo, wadwaro mana yudo message no mondo wakonyji. To situation room no kobet to bobedo for 24 hours ma inyalo go simo sa asaya. Wapango kendo bende ni mondo wabed gi working rescue center mabedo gi simo kaka technology kendo bedo gi computer, is computerized. So mano gima wapango kendo wakete CIDP marwa ma within this 5 years mabiro nyaka bedi. In fact wakete mondo otimre kok higa ni to higa mabiro. Mano ka Kisumu county. Kamana enya machiegni kinyalo medo matin mana kotenore kod weche mabende ose tuake e nyasi makawuono ni. Erokamano ahinya ochieng' makawuono ni wa celebrate weche mag dongruok mag mine gi lony mantiere kumiluongo ni technology and innovations kendo wang'eyo ni technology gi nyalo konyo mine kabisa kaka winjo kwa wasewacho no wan work through gender technical working groups wan kaka jo maendeleo and kendo wang'eyo ni
koluwore gi weche mag gender based violence no yudo evidence mag gik motimore kata koketh ratich mine no en very very important ni mondo yude e yo moro mapiyo. So magi bende waneno ni kwapuonjo minewa mondo obed kanyalo adopt issues of mag technology mondo wa bridge that digital gap so that kata ka gik makamago timore to mine bende olonye kendo ng'eyo kendo wadwaro ni mondo kik giluor weche mag tiyo gi technology gi seche moko is so foreign to them. Ko kamano to erokamano. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano, I represent interest man the women. Erokamano, I represent interest man women Kisumu County. Technology, information and services konyo women mang'eny ahinya sani korka biashara, korka reporting weche mag crime, moloyo gender based violence kanyo nyocha wan gi problems mang'eny mine kaka report gi onge, record keeping onge, data onge makata follow up ok nyal tim maber. But I think today waneno ka the theme of this International Women's Day or enlighten women ni wanyalo use the current technologies one, especially the mobile phones, one gi reporting lines, the hotlines and the police stations, one gi gender desk. Koro things are going to change and safe spaces be what they create within Kisumu County. Jomadwaro rescue young girls mobedo violated and women and children was secure from the places magintiere magi hinyre. Wadwaro yo mabende wa reach out to them ugi yudo kony kendo wa reach out to them quickly on time. So technology the konyo kendo wa embrace the theme of this International Women's Day kabisa. It is the thing, the way to go. One gi computers, one gi telephone lines, one gi hotlines mobile use all the time. Erokamano. Erokamano ahinya Katieko. Erokamano. Ani luonga ni Anyango Janet, an wakili atiyo gi Migago moken mar sirkal iluongo ni FIDA, Federation of Women Lawyers. Koro wamor ahinya bedo kae kawuono ka watiyo gi jo Kisumu County Gender Sector Working Group. Wamor gi governor wa obiro e nyasi ma kawuono mondo wang'e kaka wanyalo ng'iyo weche mag ratiro mar joma mine gi joma youth. Koro wamor kabisa kwa wacho kawuono ni wakilo services mag sheria nono, antie gi kae gi mawakili ma chiwo legal advice nono, wantie gi counselors matimo hocho nono. To wamor kabisa be kwa wacho ni nwaran campaign walungo ni voter dada to jopiny no wuok oko mogone joma mine kura. Koro andaer mana jiwo jopiny ni wayie wamie joma mine gi joma nyiri a chance mondo giwuog ginyal telonwa. Gisetelo kendo waneno ka gitelo maber to telo ken mar siasa kende. Kawuono wan gi engineer Sarah from KPLC obiro kae mongiso joma nyiri ni kata engineers be nigi space. Wawacho ni kata joma odak gi ng'ol be nigi space. Koro wamor ahinya kawuono. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kwatieko. Kwatieko tadacho ni an kaka administrator mabetiyo gi County Government of Kisumu. Amor nikech ang'e ni wach technology kupuonj mine gi innovation to dhi konya weche meg public participation. Mwang'e ni mine wacho ni ok yud information maber to kuonde mwa pass budget, kuonde mwa bedo gi projects gi programs e county. Koro kawuono kopuonj mine to magi bedo gi weche meg innovations magi ng'eyo kaka inyalo ti gi mbui to bo konya weche meg public participation ka ngiso gi projects madhi mbele kendo ka yudo duondgi kaka gin be ginyalo changia e weche meg dongruok mar alwora ma wantie kata mana wot ma wantie kaka administrators. Koro amor nikech chieng' ma kawuono adok puonjo administrators wetewa mondo create space digitally ne jowa mondo tim public participation e yo makare mosebedo kane gi ywak. Erokamano. Nyinga en Janet Winnie Ogot. Kamano. Mana Katieko kodi. Erokamano. Nyinga en Lucy Onyango atiyo e Migago miluongo ni ICS Money Investing in Children and Their Societies. Kawuono wabiro kanyakla gi mine mo bedo represented e communities mopogre ka wajiwo teko mar mine ot kendo kwa paro gi kawuono nikech gigo eko mabeyo magisebedo ka gitimo ka ginwa godo familia gi malo. Wakaw nafas makende mar medo wuoyo gi mine ni mondo gimed mana timo maber ka gijiwo familia magi ka gikelo nyithigi kamoro achiel ka giparo ni ka giketo weche mag parenting mbele. Kendo wakaw nafas makende mar wishing gi Happy International Women's Day ka wacho ni mine nyalo kendo mine pod nitiere space mag kuma ginyalo bedo gi technology gi innovation e yo mar soft skills mag youth skills go eko mamedo konyo gi e yo mopogre. Erokamano ahinya. Ichopo kae ndi madhe chung'na mana kamae. Adwa ni nyisa to kawuono michopo kae ni puonje mage ma isekawo yudo chieng' midhialo joma mine. Erokamano. An ang'one Nyasaye erokamano momiyo achopo kae kech awinjo puonj ne jowadwa. Aselewo ka ok abito kana awinjo kawuono ne abiro mondo akaw puonj ni awuok e grup mar SOS
kendo ago erokamano ne SOS mokela ka mondo awinj puonj. Adok chien mondo adhi apuonj mine modong' chien kucha mondo minego odhi obed kod lokruok. Ago erokamano. Nyinga en Pamela Dhiambo Mwalo, ai piny Kogony ka. Nyasaye mad gwedhu. Okay, an ago erokamano ni odiochieng' ma kawuono kendo ago Nyasaye erokamano kuom miwa teko ni kaka joma mine mondo wawuoko wabi wa represent joma mine nyaka mane matiyo tijegi matindo tindo kuma gintie ni. An watiyo gi migawo mar Tinada Youth Organization to wachung' ni ratiro mag joma mine, joma tindo, joma nyiri matindo. To watemo mna nyiso jogi mondo giwuog oko, kik gibed piny. Tich im nyaka many, kik gibeda beda to mondo jomoko negi kaka burdens e ngimagi. Giwuog oko mondo girei sauti gi oko mondo wawinjgi mondo gibed jok moko ma bende nyalo fight ni positions moko madongo oko kacha. Koro agomnora ka mondo gudich ema. Nilunga ni Christine Dhiambo Oluoch, migawo mar HEDSO. It's a non-government organization. Akwayo mana ni watiyo gi nyiri matindo in Sugar Belt and the beaches. Akwayo mana nyiri ni mondo wuog oko. Sani technology oyawo piny maber kabisa. Koro wan gi social media, wan gi TikTok kuma ji lose pesa. Koro akwayo ni mondo giwuog oko mondo kaso gi public participation, mondo gidhi consultations go, mondo weche gi mondo losre maber. The youth mondo chung matek. Mane makwayo. An gi nyinga iluonga ni Molly Achieng', ai organization miluongo ni Tinada Youth Organization. Odiochieng' ma kawuono mwadhialo mine ni, daher jiwo mine mondo support other women. Support wadu mondo embo chung kaka imbe ni chung mokwongo cha. Koki support en odhi dong' kobet piny kae lakini in mbele mano onge gimidhi konyo. Koro wajiwre uru mondo wante wachung malo. Erokamano. An iluonga ni Caroline Ochola, awuok Awasanjiko Ward, an kaka village elder e Kubongo sub. Kono na winjruok maduong' to gima yudo ni kare onego mine kod achiel kod nyiri owuog oko mondo seche ma gik moko nitie mabeyo ma ji nyalo yudo kaka mine mondo giyudi. To gima nakwayo our Kisumu government Governor Peter Anyang' Nyong'o ni violence wabedo gi violence mang'eny to seche ma wabedo gi violence ka watero report kata ka e police station onge police ma wuok immediately. Koro gima ne watemo kwayo ni ka onyalo konyowa to ginyalo geronwa kama joma oyudo victims ainago inyalo kete kata kapod itimo investigation mondo mi kik gibed threatened gi jok motimonegi gik machal kamago. Koro mano kende kwayona mad Nyasaye gwedh. Mana kamano Joyce, ka kisewinjo moko kuowuok kuom mon mopogore opogore, mine mopogore opogore mosegolo pachgi kani ka gijiwore kanyakla e odiochieng' ma kawuono midhiale odiochieng' joma mine nedi. Ka ionge penjo moro amora gi e thuolo ni aduoko ni mondo idhi nyime kod kelo weche mamedo tuche mesawa mar ke weche Joyce san kuomi. Mana inyamili Center Dhiambo County ma Kisumu kono wawinjo e yo makare kaka joma mine e county ma Kisumu mor kod puonj ma bende giyudo odiochieng' ma kawuono kama bende en odiochieng' mar dhialo joma mine duto e pacho kae. Millicent men mana luonwa chenro makamano wabro tudre kodi kendo e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Parni nyakora Ramogi Ajwang' nyasi mar dhialo joma mine bende odiochieng' ma kawuono timore county ma Nairobi kae kama bende min oda Jatend piny Rachel Ruto nitiere nyasi makamano e od twech malang'ata. Wabro tudre kod jafwambo marwa Simfros Okinda mar mondo mi en bende onyiswa ni joma mine mantiere od twech kacha to idhialo e yo machalo nade. Kawadhi e county ma Homa Bay en ni jodak e county ma Homa Bay ogolo paro ma opogore bang' doho puodho yiero mar gavana ma county no Gladys Wanga. Johera mar gavana Wanga oriwo ruako mokalo ng'eto kendo puoyo doho kuom yie kod yiero mar Wanga. Kamogo kuom johera mar gavana machon ma Nairobi Evans Gidero to koyie gi ng'eto mar doho no. E odhiambo manyoro, jang'ad buche Justice Roslyn Aburili ne opudho yiero mar gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kendo yango ni yiero mara ne otim kaluwore kod chike matayo yiero e pachoka kane owito oko bura mane omaki e doho gi gavana machon ma Nairobi Evans Kidero. En ng'eto ma jodak e kaunti ma Homa Bay ogole paro ma opogore ka johera mag gavana Wanga opoyo mokalo doho kuom ne puodho yiero mare. Amor gi kaka kot ne ogolo duoko ne nyoro kendo nwago erokamano kaka joma mine
kendo wago erokamano kaka jo party nikech Homa Bay en notero party duto te officials mag ODM. To wamor nikech ne wan gi opponent marwa, to Mama Gladys Wanga ma governor marwa ma wagena ahinya mwahero ne owin nyoro kendo no bedo governor officially. Ne wang'eyo ni gik mokete lwet Nyasaye timore maber, kot no ng'ado bura kendo wamor gi duoko manowuok e kot. Bende gikwayo jodak e kaunti no mondo koro chiw thuolo ne gavana Wanga ka ochopo singo te mag dongruok manomiyogi e kinde mag kampen. Weche mag basari, weche mag pur, kodhi sani kodhi no ole lote. Kodhi no wagolo mana juma manokalo ni. Mon no golo kodhi. Ka Gladys iluongo ni Honorable Gladys Wanga Commissioner kawa jukumu mare mar wuotho e ward ka ward mondo mi kodhi okom sama ne koth ochweni. Mano nyiso ni gik manowacho ni genowa pur dede maber, genowa sikul nyithindo dhi somo maber, genowa ndara. Ne en miriambo to ne en adieri manotimore kata mana ndalo yiero cha. Mae duoko mane oyudore. En mane jokoto ng'adeni kendo wamor kabisa kaka achiel kuom johala matiyo mabeka kendo wamor gi tend mama. Moko kuom johera mag Kidero mabende nolaro kom gavana moko chung' kod duond bura moro amora to wacho ni ok gimor kod ng'eto no. Ok en kaka nwapare ni onego bed nowuok to wuok. To nyaka sama wuoyo ni ok wang'e ni pach Kidero en nang'o kata wacho nang'o gavana manyo yiero kaka marwa. Ok wang'e no wacho nang'o. To koparo forge ahead mondo dhi mbele, okwaye nowere god nikech kata be mano dhi mbele kata ok odhi mbele to pod dhi bedo mana kamano. Kamano mochakore ni mano ok obedo kaka nwapare, lakini gi chunywa to ok wamor kaka nwapare ok obedo nwa. Kata kamano gikwayo Kidero mondo kik obed kod paro mar dhi e doho mar apil ka gijiwe mondo osir lwedo gavana Gladys Wanga. Kama onge kwe dongruok ok bede, koro mi wakwayo ni wadhi nyime kamoro achiel, owere gi weche mang'eny, wadhi ka nyime, wadit ndalo mabiro nyime, ka Nyasaye oyie wachak wadhi kaka nwadhi no. Waungo lwedo wach kot nikech sani sa siasa nyocha oserumo. Sani wadwaro dongruok. Waneno kata ka Nyawang'aya, Her Excellency the Governor, osechako tich. Mama wakwayi ni dhi mbele gi tich. Dhi mbele gi tich kendo dhi mbele gi tich to par mine. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyako Ramogi Jwanga nyisi no odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma bende piny ngima dhialo joma mine. E kaunti ma Nairobi kae en ni min oda jatend piny Rachel Ruto otelo ne nyasi mar dhialo joma mine madhi nyime e kar od twech mar mine Malang'ata Women's Maximum Prison. Koluwo chenro mar Mama Doing Good, Rachel Ruto oyango moko kuom chenro mabiro konyo e loko ngima jomotwe. Watudore achiel kachiel kod Simfros Okinda mantiere nyasi no. Simfros, kinyalo winja gi sani, nyalo mana ng'isa ni nyasi makamano mobage od twech Malang'ata Women's Maximum Prison nyaka sani osechopo kanye. Simfros. Erokamano nya Joyce, so mana kaka iwacho piny mangima dhialo joma mine odiochieng' ma kawuono tarik 8 dwe mar adek higa mar 2023 kama wantie ni en od twech mar joma mine mar Lang'ata. Ka bende mana kaka ing'iyo toka kanyo en dich mosebedo chakre okinyi kar saa 4 ka bende min od jatend piny Rachel Ruto otelo ne nyasi kata chenro mar kelo lokruok e ngima jogo motwe oke od twech Malang'ata kende to ute twech duto manitiere counties 47 e pacho kaeri. Ka bende wach mosebed kitimo gin chenro mag konyo loko paro kendo mag konyo mine manie od twech mar mondo mi olok ngimagi kendo oyud yuto matin. Ka ochakore higa mar 2016 min od e kinde no Rachel Ruto ne ochopo kae mar mondo mi oyang chenro mar chwecho kitiyo gi usi. Ka bende dhongere luongo ni cross stitch en chenro makonyo joma mine e loso mwandu mopogore opogore mag bero udi kaeto bang'e ikonyogi e uso kendo miyogi omenda. Kawuono ni eri chenro manitiere kata motisi ni karakana e bwo chenro mar Mama Doing Good, mano en chenro mar min od jatend piny Rachel Ruto. Ochako yang kendo chenro no ka bende koro biro kwako
ute twech duto kendo obiro bedo koda chenro mathoth kama oting'o nyiewo mattress, oting'o nyiewo otanda kendo oting'o nyiewo onget ne jogo motwe. Nyakoromogi bende biro paro ni od twech mar Lang'ata Women's Maximum Prison gi e kindeni nitiere koda mine 667 mago motwe kaachiel koda nyithindo 24 ka bende jotelo mopogore opogore onyiso luoro nyithindogi ka ok omi ngima makare to biro bedo koda kata ngimagi ok bi bedo yo makare. E bwo chikno bende koro jokanyo mopogore opogore obiro mar nyiewo onget kaachiel koda otanda kata baby coat ma bende ibiro kete nyithindogo mar neno ni giyudo ngima maber kata obedo ni minegi nie od twech. Chenro ni bende koro ng'iyo mar chiwo omenda ne joma minegi owe e miechgi kaluwore ni thothgi nitiere joma oweyo ma bende ne ng'iyogi e yor yuto. Koluwo kuom chenro mar karakana, omenda ma iloso e chenro mag chwecho ibiro or kata ma minegi oseyudo moko kuomgi ibiro or ne jogo mane giwe udi mondo bed ni kata obedo ni gintiere e kindegi mag twech to pod ginyalo yudo omenda matin maka kod kacha ma bende koro gi oro mar mondo mi jo odgi okonyrego. Wach maduong' ma bende koro landi koda jagoro maduong' e migawo mochung' ne kelo lokruok ne jomotwe mano State Department for Correctional Services en ni kinde duto wang'i yore mamoko mag yudo kata mag loso e kinde ma bende koro chwanyruok obetie. Ko wacho ni gi kinde ni nitiere joma thoth ma otwe ma samoro ne ni kod mana makosa matindo mane inyalo ng'i e yor chenro mamoko kama oting'o nyumba 10. Okwayo oganda duto mar sama ng'ato chwanyi to ibed thuolo mar mondo mi oyud duoko makare ma ok ochuno mar mondo mi ji okel e ute thieth. Joyce, ang'eyo ni weche thoth kata kamano gi kinde ni aweyi mar mondo mi dhi nyime kod weche manyien mag Migago go ponono ni onge penjo. Erokamano ahinya Simfros Okinda kowuok e od twech mar Lang'ata Women Maximum Prison mano bore Nairobi ka kama bende odiochieng' ma kawuono idhialo joma mine ma bende nitiere ute twech mopogore opogore pacho ka. Iseleronwa kanyo makare ahinya kaka nyasi ma kamano dhi nyime kendo kaka ijiwo joma mine ahinya to odiochieng' ma kawuono. Med mana luwo chenro ma kamano kalore ni kuku kaachiel kod tiend wach wabro yudo e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakoromogi jong moko bende aneno katudore kodwa ka ndikonwa achiel kachiel kae ka bende Afel Kosudo wacho ni adhialo minwa Adhis Nyar Kanyada Kothitha odiochieng' ma kawuono ma ji dhialo minegi ni bende mamor ma bende wacho kae ni omor ahinya koda kaka wakelo weche manyien. Dorcas Juma mar Nyakach Katito wacho nonenowa e yo makare. Benta Charles wacho noneno Ramogi TV ka entiere Karen ka. Adhialo mamana Benta Awino Ouma Nyaradwen ka en Dhiwa kaachiel kod mamana Alice Achola mabende nitiere Ndhiwa. Roslyn Gabriel bende aneno otenim kae iwacho neno Ramogi ka intiere Busia. Adhialo mamana ka Captain Lefunga Kobiero Kobiera ka bende ote machielo Prince Black bende ng'isa kae ni Joyce Dialna mamawa Mary Atieno Onyango kaachiel kod jaoda Steffi James ka entiere Kisumo Nyahera. Ramogi TV nenore e yo makare. Nyakoromogi jwang' med mana chwalonwa ote magi kotudore kod weche manyien duto ma bende wakeloni odiochieng' ma kawuono. Wakaw yueyo madundo tok yueyo aduogo adhi nyime kod weche manyien mag Migago. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Higni abich gi dweche 8 nyaka ne ngire Peter Anyang' Nyong'o ka otelo. Honorable Professor Peter Anyang' Nyong'o, do swear that I shall always singo mane oketo ne jo Kisumu to mage ma osechopi. Nikech adier nodarwa kuonde wa mane beyo. We lost a lot of things. To koro wabiro ka wadoke dhier. Chieng' tich ang'wen tarik 9 saa 1 kod saa 3 otieno, Walter Nyambaga keto e kom maliet Gavana Peter Anyang' Nyong'o. Kar thiedho ji mar Ramogi Godinga Hospital mowasetime tich matek ahinya. Ka onono tije kendo luwo singo mane oketo ne jo Kisumu. Kik bai mana Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 77 kata 0 Borabich, Angwen Nono, Adeka Boro, Ario Nono. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno kasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Ngasai mbiana chorete. Hagino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da getinya tich. Karo masachi hoteli yeye. Na eraroti. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo monta ko ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. I got into the national team in 2005 in the 15th side first, my first ever tour with the 15th side. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kama riwruoge mag jolupo mane dho wedhe kata beach management units koro ibiro loki mondo bed riwruoge saga manyalo jolo jolupo kod omenda kaka yo mar yaro yuto ma janam yudo kata manyalo bet go e ohala no. Jatend migawo mar mwandu mawuok e bolo kod nembe ma pacho kae Salim Vuria koro wacho ni Kenya oseketo winjruok kod piny mar Netherlands mar medo loso kuonde mag kano rech kaachiel kod dho wedhe
mondo jolupo omed yuto mekgi. Mvurya ne owuoyo bang' romo kod jambetre mar Netherlands Martin Broa e boma ma Nairobi. Bahari ya Hindi ni sehemu ambazo tumezitambua pia kwamba zile sehemu za wavuvi ambayo saa hizi tunaita landing sites, pia tuweze kuhakikisha zile beach management units tumeweka katika vyama vya ushirika ili tuweze kuwasaidia zaidi katika hii biashara yao. Na tumeangalia nchi nzima, tumepata kwamba kwa hivi sasa kuna beach management units 445 ambazo tunafanya pamoja na Wizara ya Vyama vya Ushirika ili kuhakikisha kwamba zimekuwa vyama vya ushirika na tuzidi kuwasaidia kama serikali. Na kufikia mwezi ujao tutakuwa tumetengeneza vyama vya ushirika 60 na hizo zitakuwa kielelezo kwa wavuvi katika Jamhuri ya Kenya. Wuon magawa moro mane owang'a e gwenge mag Watamu e kaunti ma Kilifi koro kwayo sirikal mondo konye e gero magawa no manyien. Joyce Jepleting kane loso kama magawa no ne owang'e, olero ni ohande mane oyude omenda owang' kendo kia kama obiro chakogo, komedo ni gopege koro medore ni mar oonge kaka ochulgi. Jepleting omedo ni magawa no kata bed ni okene rang'iny mag mamoko mane owang' oduke chiena kolalo kastembe mang'eny moting'o welo mawuok e pinje maoko. Isingekuwa mtu wa pikipiki labda sote tungechomeka hapa ndani. Huyo mtu wa bike ndiye aliyetoka kanialati na mimi nikalati wenzangu na tukajaribu kadri ya uwezo, lakini ikashindikana. Moto ulikuwa mwingi sana. Hata hizi buildings zilichomeka vibaya kiasi kuwa ili crack. Kumaanisha moto ulikuwa ni mwingi kiasi kikubwa sana. Naomba Mr. President, naomba kila mtu iko kotini. Naomba serikali ya Kenya kabisa nisaidie. Sijawahi kuona wakati nilipata hiyo daily 19 alafu COVID kaingia. Sasa kuumia tena ya COVID. Hakuna wageni, hakuna mtu yote, hakuna anything. Sasa hata mwenye nilikuwa nimeshikana na yeye aendelee kwa hii hoteli hakuna anything. Kwa sababu hangeweza kufanya anything. Kusema ukweli nimeumia sana. Kwangu naomba kwa wahisani, wafadhili, wasamaria wema na wote ambao wana nia njema waache katika kwa usaidizi, wamsaidie huyu mama kwa sababu ako katika hali ambaye ni hali mbaya sana. Manegin jodak ma Buxton Mombasa no bago ng'anyo kagiseyo jogo mochung'ne chenro mar gero udi manyien e Buxton kuom rocho winjruok manyocha gitimo mar miyo gi thuolo mokwongo e ute manyien go. Giywak ni chenro mar gero utego e thuolo mokwongo sani dhi karumo, to singo mane ochiwnegi mar miyo gi thuolo mokwongo pok oketie tim ni mar utego duto ikoni osenyiew gi joma moko. Jong'anyogo mane odhi goyo tach e apisi mar gavana ma Mombasa dwani ochiwnegi thuolo mar donjo e utego ka gichudo mos nyaka chieng' gitieki ma ok dwar ni gichula gi duto e thuolo mar higni 2. Chenro mar gero utego biro muonyo omenda maromo shilingi bilioni 600. Sisi turudishwe Buxton, turegee kwa tenant purchase. Hatuna uwezo wa kulipa loan za benki. Naomba kwa serikali yako Bwana Ruto utusikize kilio chetu kama vile ulivyosema affordable housing. Watu wa Buxton wala ambao waikishi pale hawawezi afford nyumba kulipo kwa miaka 2. Na 60,000 tulikuwa tumelipa tayari. Mbona tupokonywe nyumba ziuzwe watu wengine ambao wamekuja na mapeni mamilioni? Mbona walala hoi waonewe mpaka saa hii? Na tulifurushwa kinyama sana. Tumestuka ya kwamba jana rais aliompa nini contract nyingine kwa Shabbat sehemu za Nairobi. Kama mtu ameshindwa kufanya kazi yake kwa usawa na kwa haki, kwa nini amepewa contract nyingine? Migago ma ochung'ne pogo omenda mag jogo manigi ng'ol kokalo kuom Julia Ojiambo koro lero ni sikunde mathoth mag jogo manigi ng'ol podi nigi midhiero mathoth kachiel gi nok mar gige somo. Kane oloso e boma ma Kisumu, olero ni nok mar gige somo oduoko piny chenro mar CBC e skunde mag jogo manigi ng'ol.
Ojiambo ne oloso e kinde mane oyao od nindo e skunda Kibo School for the Blind mane oger gi migauno gi omenda maromo $2.6 giyango ni bende gisetiyo gi $20 e gedo mag gige madwarore e skunde mag jogo mantiere kod ng'ol e counties kaka Machakos, Bungoma, Kachiel gi Taita Taveta. Education has not reached, and we come in and support. We also call upon other support and other institutions, other donors to come along and assist us, and we can advocate for such a schools through other support systems. See, being the school that was built a long time ago, in 1963, to be precise. Jopuonjre moko 200 mawuok e kaunti ma Uasin Gishu manodhi e piny Finland ka gigeto chwalo sombgi koro nie kind Akuru gi Asumbi banka moko kuomgi duogo e pacho kae nikech rem chulo omenda mag somo. Penjo koro medo nyuolore ka piny owacho mar kaunti no koro kwayo jonyuol mondo chul omenda go. E kind dwe mar 9 higa mar 2021 kod dwe mar 9 higa mar 2022 jopuonjre 202 nodhi e piny Finland mariwore kod mbalariany mopogore opogore e bwo winjruok ma wachore ni noketie sei kod sirikand kaunti ma Uasin Gishu kod piny owacho ma Finland. Winjruok ma nyaka sani osekwed ahinya tok lipode manyiedhore ni jopuonjre go koro iduoko e pachoka nikech pok gichulo omenda mar somo kata school fees. There are 5 students already who arrived yesterday from Finland, and when I interrogated further, I was given the person who received those children. This is an issue that was not hinged on any policy. In the county assembly was in the county government of Uasin Gishu, there was no policy to that effect. Number 2, they only used the logo of the county government, but actually, it was not the county government of Uasin Gishu doing it. So it was a private entity, but camouflaged as a county project, which is actually criminal because you are lying to parents. Mbalariany ma Tampere University of Applied Sciences tarik 1 dwe mar adek norucho oko winjruok mar tudruok margi kod 10 county ma Uasin Gishu kod mano mar Elgeyo Marakwet nikech koso chulo omenda mar somo kod mano mar kar dak. E barua mane wayudo mondik tarik 7 dwe mar adek higani, mbalariany no koro kwayo jopuonjre mondo tudre kod jonyuolgi e neno ni gichulo omenda mar somo kod mar kar dak kapok ochopo tarik 31 dwe mar adek higani maonge leo, ka kamano to mbalariany no biro chungo somo mar jopuonjre go. I want to really urge the parents as the chairman of the task force that the applications of paying fees is an obligation that you have. There is no way around it. Wach makamano koro kelo penjo mar ka chenro no mar somo nen mar scholarship kata oyo. We clearly explain to all universities that this is not a sponsorship. This is more of a guarantee, but it is the parents and the students who will pay the fees, and we are very forthright on this. They were told it's a scholarship. As it was, they've seen Migago signed the pact. So the time most of these parents realize it's not a scholarship is when they were in the hole. You are paying for your children. So it's either way. You either leave it, other people do it. So it's a matter of throwing the students and the parents under the bus and defending the regime. Oboke mamoko ma bende ne wayudo bende yango kaka nogolo omenda milionde e agucho omenda masiro som jopuonjre mawuok e kaunti ma Uasin Gishu to somo e pinje maoko mane riko nego jonyuol bende oketo omenda margi mar siro som nyithindgi. There was money about 400,000 girls withdrawn to buy tents, not to hire tents and chairs when the students were being talked to, of which we believed, in fact, that's another trigger. We saw there was a problem because if these people are supposed to go outside, issues to do with purchasing of tents and chairs was supposed to be done by the university or the county government, not using the parents' money. Kaluore kod county no, kwan jopuonjre 384 ne ondike bwo chenro no kama moko 104 mosetieko tiegruok margi e yor mbui onego wuoge pacho kaka dhi somo oko, to 78 podi rito oboke kata visa maggi. We are still urging for further scrutiny because these are programs that are going to be replicated in different areas like you're seeing in Elgeyo Marakwet. This program
was started with the aim of giving students a better future and a better insight about how the world works. We want to go outside and gain the necessary experience that we can come and influence our communities positively. Lipot mogolo koda kamiti manochuogi kod od buch county ma Uasin Gishu mondo tim nonro ewi wachno nogolo duoko margi ni otim nonro ne jotije adek mag county no magin Joseph Maritim, Joel Ruto kod Meshak Rono. Kamiti no bende dwaro mondo Attorney General ma county no Stephen Lay ochunge tich e seche mitimo nonro. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kiudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Walo mino chiena tandora mojonya. Thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Bidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Nyasaye wuorwa, wachopo nyimi ka wagoyo niero kamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yore kod dwarowa makagi kacha. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dotim ni Nyasaye wuorwa moloyo duoko niero kamano? Dial *811*273# to get jowetewa. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.